Ruodhi e kaunti Migori osemo jogo ma pod losore bungu kod jogo maluokore aoche kinde ma ginywako lwedo kod migawo mar thieth e kaunti no e kedo kod tuo mar kachocho kod mag njofni ma pod ni malo e kaunti ma Migori. Jofwambo marwa Joma nigi ler. Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis e piny Kenya ma pod tuoche mane ojwang' ka iparo ni giserumo ma ong'ere kaka neglected tropical diseases ma oting'o tuono mar kachocho pod sando oganda mathoth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod ruodhi kod oganda moko dhi nyime kod kedo kod landruok mar tuochegi, to ahinya tuono mar kachocho ma sani pod nitie 18.9 e kaunti ma Migori. Every county was found to have the highest preference for schistosomiasis, all bilharzia in that case, at 18.9%. In terms of soil transmitted ailments, Awendo and Rongo have the highest preference, which is above 10%. Sub-county ma Nyatike kod Suna West pod otelo kod 37% kod 35%. Sub-county ma Suna East bende nitiere kod 19% ma tuono mar kachocho e kaunti ma Migori, kwan mosetudi kod gik mathoth ma oting'o tiyo kod pige ma ochido. Ka jowa odhi aora kata dhi omo pi to gidonjo e pi mondo gituom pi. Kidhi area ma kaka Kwa nitie thidhna mang'eny ma pi chokore, nuo ka nyithindo tugo e pigego. Kendo mano biro nuo ka survey wane ogolo ni Kwa kuno nigi percentage mamalo, almost 27%. Apisa ma ochung' ne kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni giserumo mon kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori Nicholas Makworo wacho ni gisechiwo yedhe mar geng'o tuoni mar kachocho kod tuoche mamoko e kinde mokalo, kendo gidhi chiwo moko e dwe mar 11. This time in November from 6th to 9th, we'll be carrying out mass drug administration for schistosomiasis and soil transmitted ailment. The hotspot ward we are targeting everybody. That is Wiga ward, got Kachola, Kacheng and Muuru. And for the rest of the wards, we'll be targeting those ones who are 5 years to 14 years of age. Makworo kata kamano wacho ni oganda nyaka koro lok timbegi ma oting'o weyo losore e bunge, luokruok e aoche kod kata tiyo kod pigego ma olil mamiyo tuochegi koro pod landore. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters and also to avoid visiting the water invested. E okang' mar duoko piny tuo mar kachocho e kaunti ma Migori, ruodhi bende koro nywande mondo koro kony e neno ni oganda koro bedo kod chope kendo gitiyo kodgi e yono makare, kaachiel kod neno ni oganda bende ok olwokore e aoche. Wadhi revisit mondo wang'e ni each and community, every member of the community nigi cho. One mane ji luokore aoche. But sani eri, wa encourage dala ka dala mondo ji olwokre dala. E baf, dala ka dala nitiere onego bed gi baf, onego bed gi rak, onego bed gi kibuyu me ji loge cha. Samoro moro ma ng'ato dwadhi oko matin kata maduong' wadonje cho. Mar ariyo, onego bed ni walogo sate. Kech waneno ka environment wadhi bedo contaminated. Wach mar go abal ei pi. Onego bed ni kendo koro wakwero nyithindo mondo kik tim mano. Lipot yango ni aoche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o rono mar Ongoche e sub-kaunti ma Suna West kaachiel kod Nam Lolwe nitie kod kute makelo tuo mar kachocho kaachiel kod tuochego mag njofni. So we encourage them to actually not to expose themselves to water invested bodies. And then another intervention is actually for the government to actually provide safe drinking water. George Juma, Ramogi TV, Migori.